kalure ni wach ni mano mar senior school en gino ma jonyuol e kinde ma jopuonjre ne nitiere junior bende nikech ni nitiere gik moko ma bende wakia e senior school kae bende bagni ma kamano seche moko nyalo bedo kata kamano kalure ni bende wantiere kae mar mondo mi wapuonja jonyuol kendo wang'is gi gigo mowinjo bed ni ginono ang'o mowinjo bed ni ging'iye skunde mopogore opogore ma koro nyithindgi bro bedo kariwore godo. Kaluwore gi design mar competency-based education. Junior school mane omi thuolo maduong' mar puonjruok mar nyathi kotudore machiegni gi japuonj to gi janyuol. To en higni 3. Kuom higni 3 gi, janyuol gi nyathi gi japuonj onego bed ni okang' gikawo kochakore mana e grade 7 ka gidonje grade 8 ka gibire grade 9 mondo kuom higni 3 go ema gichoke paro mar skul mane ma nyathina ni nyalo dhiye. Seche ma koro wachope ni to koro watimo mana decision nikech wadeko decision onos information mamio wa decide ni nyathini odhi e school mane nonego bed nosetimore e grade 7, grade 8 gi grade 9 all through the year nikech ing'iyo kaka nyathi osebedo ka interact gi learning materials mantie school kaka conversations ma untie go e dinner table if you have dinner at all gik mang'eny to sani to koro kamo chope ni nitiere gik ma koro osewuok e lwet janyuol modong' e lwet janyuol tin nikech nyathini oseyiero skunde 12 oseyiero skunde 12 monego bed ni achiel kuomgi ema dhi kawe. Nyiche na winjo ka jo Ministry of Education e forum moro mane gibede gi Trevor Mbijo ka giwacho ni ok gibi keto nyathi e skul moro mopogore gachiel kuom 12 go. Manyiso ni sani koro kata kane nitiere kaka ne janyuol dwaro ni mondo gol nyathine ka oter ka to dhi bedo matek. Mar ariyo, kaluwore gi tin mar mwandu ma wan go Joyce, kamoro amora ma mwandu tine dhano nyaka gore okumbo kadhiro wadgi kalaro nafas. Mano e gima timore sani. Mwandu matin ma wan go en mar skunde mantiere kiwango minyalo wacho ni skuni to ber, skuni katere nyathina dhi puonjore maber. Koro gin skunde matin. To dhano to neno kilando ni 1.1 million. 1.1 million ni ok nyal donje skunde mabeyo gi te. Omiyo dhano nyaka ang' gwere to dhano nyaka ang' kele mibadhi. Mibadhi moro mwaja wacho ga pile pile ni nitie joma diyo ang' no di japuonj mar Alliance gasoya kata mana gi buok ni ng'eni ajatelo Kenya ka nyathina iketi. Koro mano to kitwa kaka wasebedo. Masani koro gima anyalo wacho ne janyuol ni nyathini chik iti winj gima nyathini wacho ni odwa timo to onego bed ni ne sebedo kiwuoyo gi japuonj ma japuonj be ose advise lakini ng'iye gima nyathini be oyudo sani. Kiyudo ka nyathini does not meet expectation STEM, kikikaw nyathi idhire STEM ni STEM ni man gi future nyaka itim ma kaito nyathi dhi chandore muodo lak gi ywagruok gi muodo lak iketo kuom nyathi dwa kaw 3 years odwa timo gima chunye ok dwar. Adwa kwayo joka nyanam mondo mi wago kang' e nyim jomoko, wakaw nyithindwa wakete skunde ma owinjore gi teko mare moyude e penj ma idhi land sani ni to kod dwaro mar chunye. An mane wach manyalo wacho Joyce. Kamano. Aya Opolo Kopola ng'eni imbe nitiere kod wach midwa medo kanyo kata kamano ng'isa ni wakaw yo madundo gi sani nyaka Ramogi waduogo kik idhi mabor.